Oyemoreni kwa Ramogi ageno nuyo dichiungu sebedo maber ahinya unwe wang' sai chenro marwa marang'ich welo mokelo nu weche manyien mosebedo katimore buti kanyo Nairobi ka gi kuonde mamoko mopogore kendo. Ambe nyinge Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien mawango. Ji ang'wen koriwo koda kamidusa mar bad migao mar Kenha otho bang' miruti muoch kuomgi e kaunti ma Garissa. With respect to count 1, the accused person is hereby sentenced to imprisonment for life. Dichuo moro ma jahigni 55 otwe twech mochwere jela kuom kendo nyako ma jahigni 10 e kaunti ma Narok. Kendo nyathini mondo yawne mashtaka mondo bed kaka puonj ne nyithindo mamoko ma didonj e wach machalo kama. Obila ma Migori omako japuonjre ma jaklas 12 manyocho wuondo jonyuolne ni achudhe moko lal kode kendo osebedo kodwaro ni orne pesa eka weye thuolo. Erokamano uru kuom keto Ramogi TV kae ni jaloko marwa en Belinda Dhiambo. Inyalo yudowa bende o yor mar SMS 2600 mane kaka dwa winjo pachi weche modhi kelonu kae. Wachaka ne weche mahinyo chuny ni ji ang'wen koriwo koda kamidusa 3 mag bad migao maloso apeyni madongo mar Kenha otho e masira mar muoch mar miruti e gwenge mar Bura e kaunti ma Garissa. Jatend arita kwe oyango monj makamano kendo lero ni gari ma pisas go ne oidho ema nomuoch bang' nyono mirutino mano tegi e bwo lowo. Midusa ma owito ngimagi en masira no gin mago mag osebedo katayo chenro mar gedo mar Lapset. Commissioner ma kaunti ma Garissa Boaz Chirutich olero ni obila oseor e gwengego mag Bura mar jiwo arita kwe kendo luwo ndach kweth madibed ni ne otego mirutino. Kwa kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto singo neno ni sekta mar obila oyudo ikruok makare ne rakruok kod timbe manyalo rocho arita kwe. Ka noloso e nyasi mar sidho obila mag Kanga e kambi mar obila ma Embakasi, Ruto nowacho ni piny owacho mare bende rito report ma ibiro chiw gi aput mar timo nonro e wi yore mag bero sekta mar obila. Report mano wacho ni ibiro ti godo mar konyo obila go. Walter Nyambaga nigi liponi. E katiegruok ma Embakasi e kaunti ma Nairobi, jatend piny William Ruto ochopo e nyasi mar sidho obila mag Kanga mane otieko tiegruok margi kendo yudo simbo. Ruto bende oko ni moko kuom ber ma piny owacho oseketo ne obila okelo kanyakla okumba mag thieth ne familia maggi, udi mag dak ma nengogi ogonyore, e chudo mag balang' mag kuonde mangi matekie, e chenro ma kamiti motelne kod David Maraga chano rango. As regards the terms of employment, conditions of service and welfare of police officers, the government of Kenya has undertaken a number of measures. I recently, for example, appointed a task force to review the conditions of service for the police and prison officers, whose report and recommendations shall chart a clear and actionable path. Maromo bilelo fachiel 995 ne osidhi e nyasi ma jatend piny William Ruto otiyo godo mar koni obila go ni koro gin kod tich mar chwalo arita ne jo Kenya maonge weyo tijgi ninde buya. You go forth to serve in an increasingly complex and dynamic security environment with diverse novel threats emerging on a continuous basis to compound ordinary crime and chronic security challenges. Ruto koni sirikal oseketo masinde kod gige lony manyasani ne bad migao mar arita kwe ma obila dhi tiyo godo kaka yor keto ikruok makare mag rakruok ne njore kanyakla kod maundo pachoka. We have increased our investment in the provision of infrastructure, equipment, and technology for the police to improve their capacity to combat crime and protect Kenyans and their property. This includes the establishment of an ultra-modern forensic laboratory to enable our investigators solve complex crimes and keep bad elements off through effective prosecution.
Jatend piny mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua kanyakla kod jatend migao mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki ojiwo obilago mondo ochiwre gi tich mar geter kendo kik gibarie siasa. In terms of politics, rais ako na jeshi yake ya siasa ambaye mimi ndiye kamanda ya hiyo jeshi, na kwa wakati huu hatuhitaji nyinyi kwa hiyo jeshi. Nyinyi ni jeshi ya IG, mfanye kazi ya kulinda Wakenya na maisha yao. Na sisi wale ambaye tulitaka kwenda siasa, we hanged our boots, we returned our uniform and went to politics. Vikosi vyetu vya usalama wa nchi vikifanya kazi kulinda maisha na mali ya mwananchi, kutopendelea upande wowote, kutojiingiza katika siasa na kuwa waaminifu kwa katiba ya nchi yetu na sheria za nchi, na kutii amri zote ambazo ni halali, na vile vile kutotii amri ambazo ni kinyume na sheria na kinyume na katiba. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa kanyo ni jokenya makwan gi oeo milion 3.5 ni kama rach ka nyithindo makwan gi oktin ni 900 odak kod kech kaluwore gi onge mar koth masani omedo chwalo oro e gwenge buora mapacho kaendi. Duol mochung' ne kedo kod midhiero mag oro ma iluongo ni NDMA oyango ni counties 22 ni kama rach nikech oro. Jafwambo marwa Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Mae thuolo mar abich mar koth ma gwenge mongoro koro pok oneno koth. Giesani counties 22 kuom 23 ni kama rach kaluwore kod kech maliyo mokel gi oro mogoyo tach e pachoka. Jatend migao mochung' ne pinje mantiere aluora mar Afrika ma ugwe kod gwenge mongoro Rebecca Miano wacho ni giesani jo Kenya makwan gi heo milion 3.5 kech kayo kendo dak e ngima marach nikech oro. The drought situation remains critical in 22 of the 23 arid and semi-arid counties following poor rains through October to December, when the short rain season usually appear. On the contrary, the period during which short rains are expected ended up posting poor rainfall. Kalore kod chal mar kor lwasi kod nonro mar NDMA, counties ochiko kamotingo Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui kod Kajiado ni kama rach ahinya kaluwore gi yoro maliyo mokwako gwengego. The drought situation in Taita Taveta, Kwale, Garissa and Tana River improved slightly due to the light showers received during the last week of December. However, Baringo and West Pokot counties have slid from normal to alert drought phase. Bende counties mamoka 13 kamotingo Garissa, Lamu, Narok, Tana River, Makueni, Tharaka Nithi, Baringo, Laikipia, Meru, Taita Taveta, West Pokot, Nyeri kod Kwale bende koro ngimagi ok dhi makare ne wachoro. The drought early warning system has also indicated that the vegetation condition has deteriorated in some of the counties, especially Marsabit, Wajir and Isiolo counties. Nyithindo makwan gi 960 odak gi nong'no makoro keto ngimagi e akirikiki. Ma ka piny owacho lero ni onge nyathi moro amora mosewito ngimane ne ngaji kod nong'no. Unfortunately, high rates of children at risk of malnutrition have been noted in Marsabit, Mandera, Garissa, Baringo and Isiolo counties. Bad migao mar NDMA wacho ni gisetiyo kod omenda maingo bilion 1 e temo nyiewo jamni kuom jopith kendo temo daro jamni mangimagi pod berberie tero gi kuonde ma pod ginyalo yude chiemo. And between September last year and up to date, the government has spent about 1.4 billion in terms of on-site slaughter, where farmers sell the animals to the government through KMC. Piny owacho koro dhi nyime kod keto kenge mag temo kedo gi oro ka jo Kenya okwa mondo nywak lwedo e lwenyni. The interventions that we have include food relief, we have water tracking, we have nutrition, treatment for nutrition, provision of livestock feeds,
and also even cash transfers. Oro makinde ni ger ahinya kendo e oro malich mosene higni 40 mokale pachoka. Ma keto Kenya kaka piny ma oro lichie ahinya kipimo kod pinje mamoko e aluora mar Afrika ma Ugwe. Simfros Okinda, Ramogi TV. Wane weche mag oro wadonja ne weche mag sikunde ni jopuonj madongo mag sikunde primary mar sirikal koro rito nyaka giko jumani mondo migi yud ler mar kaka gibiro tayo somo mar junior secondary e skundego. Mane oyangi kod jakom mar riwruok mar jopuonj madongo mag primary Johnson Nzioka. To kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, migawo mar somo dhi nyime kod nono ikruok mar skunde mondo mi yangi ka bende giseikore moromo. Ma en odiochieng' mar adek nyaka nyocha migawo mar somo chako wuotho e skunde mag primary ma pachoka. Wuoth mar neno ni bende skundego nitie kod ikruok makare mar chako somo mar junior secondary. Jakom mar riwruok mar jopuonj madongo mag primary Johnson Nzioka okwayo jopuonj madongo mondo miore nyaka giko jumani ma gibiro yudie chike makare ma owinjo gitigo e rwako jopuonjrego e grade mar 7. We were assured that the finances will be made available to prepare for the JSS. A week ago, we had a forum with CS Education and with all other education stakeholders. Probably before the end of this week, we shall get a refined copy of the guidelines. Ma biro e kinde mabende, ywak ne osewuok koa e skunde mopogore opogore ni onge wach moro amora ma giseyudo koa kuom migawo mar somo ewi kaka gidhi chwalo somo ne jopuonjre mag grade mar 7. Moko kuom skunde ma osewuothie kendo puodhi ochwalo dwaro margi kendo mago ma de gigomb mondo mi olosi. Donholm Primary School en achiel kuomgi. We went through the checklist of all what is expected of us. We have not had a laboratory as a school, but we have room which can be converted into a laboratory. So I think once the finances are available, we shall be able to equip the room. Skunde ma ok ochopo dwaro mar migawo mar somo ok biyudo thuolo mar chwalo somo ne jo grade mar 7. Data ambayo tuna correct ndio tunaenda kutapulate, ndio tuone kwamba shule ni gani ambayo itaqualify. Kuna zile shule ambazo hasita meet ile criteria yetu ambayo ni between 74 and 100%. Moko kuom gik ma irango e kinde nono gin chal mar skul kirango kit chwech mar jopuonjre, ka oponi en skul ma idakie koso jopuonjre biro dok pacho, kwan mar jopuonjre ma somo e skundno, ndikruok mar skul kod nemis, rang'iny mar somo mar japuonj maduong' mar skul ka skul, kwan mar jopuonje e skul kaluwore gi somo ma gipuonjo, kit gedo mar klese, chal mar mbui, kwan mar masinde manitie kaka kompyuta e kind mamoko. Ka paro moko ma bende koro idaro mondo jonyuol obed godo e pachgi en twang'o uniform manyien ne jopuonjre mag junior secondary. For us to be fair to these children and to make them feel there is a change from where they were, because they are supposed to graduate from the primary to junior secondary, there should be a new set of uniform. E sechegi bende moko kuom skunde mag ji giwegi e kaunti ma Migori bende koro koni chuno gi mondo migi yar badgi mar medo gige somo e skundegi. Wan gi classes to pok ne watieko gi. Classes ne wasegero mwatimo gimiluongo ni roofing kata gero witado to pok ne watieko classes gi. Koro watiyo matek. Mokwongo nyaka wabed gi classes molos maber. En wach matek ma koro osewuok. And nyaka wamakre motegno kabisa kaka jok mantiere line mar education mondo mi wakony nyithindogo mondo system ni odhi adhiya mbele. Onge otherwise kaka inyalo kethe. Kechen system mano osechakore to kopo ni wakethe sani to tiende ni ngima nyithindo manyo osechake ka wa confuse gi kabisa gi system mar education. Nono skunde duto rumo tarik 20 mar dweni ka jopuonjre mag junior secondary to winjo chak somo tarik 30 mar dweni. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa kanyo ni nyithindo moko 3 ma wuok e ot achiel ne owang' ma otho e odgi e gweng' ma Kangundo e kaunti ma Machakos. Ma endi bang' mach muoch e odno otieno ma piny orugo kawuono. Nyithindogo ma jo higni 4, 6 kod 8 wachore ni nyone tiere odgi e kinde ma masirano nomuoch. Mwandu mathoth bende ne owang' ma olokore mirni e masirano. Liekore ni gwandruok ewi wach mar lowo ema ne okelo lweny ma gikone omiyo kweth moro tia mach e odno. Obila pod dhi nyime gi nonro mar yango joma ne otimo tim makamano.
This family was in my office yesterday, and we tried to solve this amicably. And I could also bear witness that they had a long-standing dispute from the past decades. Yeah. So the matter surrounding this is purely on inheritance. Reports were coming in that there were people who were stoning their homestead, but later on it turned to be that the invaders set fire to the homestead, which the occupants disappeared into the bushes to hide, but 3 children who were sleeping in one of the houses got burned. They got burned beyond recognition. Nonro mar bero oyango ni rawera manyocho okwany ringre ka ofundi e sanduku e gwenge mag Eldoret nyocho thung' gi soksi manyocho tiele dhoge gi achije mar nek mare. Jabero maduong' mar piny owacho men Johansen Oduor ema notayo bero no mar yango gima ne okelo tho mar Edwin Chiloba. Ji maromo 5 osemaki kaluwore gi nek makamano, kendo doho ma Eldoret ne ogolo chik mondo geng'negi kuom ndalo 21 mabiro mondo obila oyud thuolo mar dhi nyime gi timo nonro e wi nek mar rawerano. The body was cyanosis. Cyanosis means that this person was not getting enough oxygen to the body when he died. I didn't see any injury at all when I look at the body. When I open up the body, the brain was swollen, and swelling of the brain is seen in people who have what is called asphyxia. When you lack oxygen, which gets into your brain, it gets swollen. There are also injuries inside the mouth. We saw a lot of injuries inside the mouth and on the tongue. Other organs were normal, other than being decomposed. So from all this, what we concluded that could have led to the death of the late Edwin Kiprotich Kipto was what we call asphyxia, which is caused by smothering. Smothering is a blockage of the nose and of the mouth so that you cannot breathe. Lakini tunasema kwamba culture yetu inaonekana inaenda kubadilika, na tungeomba sana sana wale elders kutoka pande zote, wanaume, wanawake, waendelee kufunza wale watu wetu wadogo ndio wajue jinsi ya kuishi maisha ya wakati huu, kwa sababu dunia ya sahi inaenda mbio sana, vitu inabadilika. The world is sasa like a village. Ai wadhi yue moro machuo kod duogo podon gi weche manyien mang'eny mobiro kelo iri ka kik idhi mabor ahinya. Yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Raundi ya tindi kotikara botaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embo kigima. Wa? Biore. Ngasai mbiana chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozumba da gedi ya tichi. Karo masachi hoteli yeye. Na rarochi. Ombogo tabu atile baka. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Afika nchota kitipo soku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo monta kuire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyekigima. Yaruliriko aseviu sasa bono. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com.
Kaw thuolo makende mar back to school gi January ni mondo iyud gige somo mantie offer e nengo moyweyo kamoting'o stationaries, kalam mag ndiko, textbooks, gige somo, gige ritruok e kind mamoko. Yot mokalo, limana kar agent mar kopia mantie machiegni kodi man kod ranyisi maratong' kata gwel mbui marwa mar www.kopia.co.ke kata ywa tole namba mar 0800721295 mondo itim oda mari. Parni wakoni mwandu duto ma inyiewo kodwa nyaka kuma intie, nono maonge chudo moramora. Kopia, maisha rahisi. Do your thing. We've got you covered. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka en nyikwa Ramogi ke dwaro winjo pachu 200 mane kaka inyalo yudo wa Ramogi TV kaneno ka jomoko seoro ka Juang Jaseme aneno wachni kanyo Cyprian Mlongo bende nitiere Ramogi Lawi Ojala abro somo ujumbe ugo bang' daka matin. Wach moro nitiere mamako dhoga ka ni japuonjre moro ma ja klas 12 manyocho lal e gwenge mag Mulo e sub county ma Awendo ndalo 4 mokalo gikone no yudore. Japuonjre kata kamano no maki gi obila kendo bang' yangore ni nyocho riambo ni mo maki gi ji mamoko. Kaka jafombo marwa George Jumalero, japuonjre no nyocho keto ji moko goyo simu ne anyuolane ni mondo or pesa eka we thuolo. George Juma nigi ler mar wachni. Bang' bedo kod lit e chunygi kalure kod lal mar japuonjre mar klas 12 e skund sekondano mar Kamunda mane olal e otieno mar tarik 5 mar dweni. Familia ma japuonji mawuok e gwego mag Mulo e subkontino ma Awendo giko to koro korgi oyweyo bang' japuonjeni mayande ne wacho ne omake kod achudhe ne oduogo pacho. Japuonjeni moyangi kaka Joseph Odhiambo ne omolo pacho otieno manyoro kar sa 3 kabende ne obiro ka orwako lewnigo motimoremo kabende kata bamne ne otweyo kod nengni mabende oramo ne otwe nikech hinyruok mane oyudo e lwet achudhego. Kasema biro mos kasema bira taluo ng'ong'a tabiro mos tagik mariwa kasto matim nade agik dala sa 2 temangiso ni ma kumae kumarach jogo hinya. Kata kamano giko to adieri koro yangore ne japuonjeni ne oringo pondo kamoro kendo mondo jonyuolne ne omake kod achudhe mondo orne omenda maromo 20,000. Kasa dhi anyoremo kanochopo gotieno chieng' tich ang'wen to adhi akawo vesti manoti to adhi anyumeremo. Kasa nyumeremo kamano to then awuok. Kasa awuok kamano to awuotho koromo sa 6 otieno to awach ni piny otieno inyalo nega e yo to adhi anindo e tiang' moro. Kaso kanoromo nindo ko soromo sa 10 to awach ni mondo awuogi koro adhi atim nade adhi ang'is Nyasaye adhi alem gima timora rach. Kachopo ranen gimoro sa 5 to amadho chai to koromo sa 8 to adhi e got alema. Mae ne oyangore bang' ka obila mabende osebedo ka koro manye ne ochopo dalagi kendo dadhoge. Tulipokea ripoti kutoka kwa mama msasi wa kijana ya kwamba mtoto wake amekuwa hijacked na kuna damu ilikuwa imepatikana kwake kwa nyumba ile alikuwa analala. Sasa walienda huko kweli na wakathibitisha ya kwamba damu ilikuweko kwa tisha kwa vesti yake na pia kwa ukuta, na kutoka hapo tukaanzisha uchunguzi, na ametueleza ya kwamba yeye mwenyewe alienda kwa soko akanunua damu na akapaka nguo zake alafu akatupa hapo na akapika nduru na akatoroka akiwa na nia ya kutaka kupokea pesa kutoka kwa wasasi. No kapogo ni mare mdhiang kata mangweno kwa sababu kuko janyuol nyalo kare koneno remo koro nyathini otimona gima wich kuot kendo otim marach ya nyuondwa kendo otim marach ya wede na te. Japuonjeni ne oyango ni ndalo 4 mokalo mabende ando sebedo ka oro ote jonyuolne ne oni omenda mar 20,000
yando osebedo mana ka opono kamoro kendo ok ne omake koda chudhe. Gimomiyo natimo mago, kang'eyo kaka nadhi skul, ichulo na pesa matin tin. Koro nadwa ni pesa mondo ayud pesa chul dichiel e skul, mondo kata kuriembo ji to kik awuog e skul. Anonge pesa mapango ne nyathini, nikech nyathini ka an kode asea kod mabor, pesa ma skul achulo nega. Achulo mata ka japuonj me skul ong'eyo ni achulo nega pesa. Makata ma lo skul niendi, onge balance mana dong godo. Atemo kaka dhaka dier, nikech an chi diel, wuon gi onge. Tim machal koda mae koro osekelo paro mopogore opogore kuom janyuolne kaachiel kod oganda wogego mag mulo ma bende dwaro ne okaw ne okang' mar chik. Nyathini nige wachni okawne gi atua kendo nyathini mondo yawne mashtaka mondo bed kaka puonj ne nyithindo mamoko madidonj e wach machalo kama. Ok idiket jonyuol e otego maliet kama ting'e maber ni pesa minyamiyi midhi chamo gi osiepe gigo e bungu kuro to onge. To kata mane jonyuol gi nigo. Ma en tim marach kabisa, o gima ketho nying gweng'. Japuonj ni koro ne otimo ke. Kata kamano, tendo bila bende koro rango ne nyaka kawne okang' mar chik. George Juma, Ramogi TV, Migori. An wach no dhiera jo kama. Koro wadhi mbele ni ikruok dhi nyime e kaunti ma Homa Bay kod Siaya ne rwako jatend piny Kenya William Ruto madhi timo limbe kono e giko dirani. Moko kuom jotelo kod jopiny mawuok Siaya kod Homa Bay onyiso mor margi ewi limbe mar Ruto. Jatend migawo mar tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo oyango ni osegwelo ji duto manigi dwaro mar chopo kanyo. To kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, Owalo oramo ni nyasi no ok en romo mar siasa. Ndalo ariyo motelo ne limbe ma jatend piny William Ruto e counties mag Siaya kod Homa Bay ikruok onyo no okang' machielo. E county ma Siaya, apeini mochomo e Gango Village e kar chung' od bura mar Arieda e dala jatend migawo mar tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo ne idhi nyime kod kongo mar miyo gi sura manyien. Jatend piny William Ruto dhi mol e county ma Siaya chieng' ngeso e nyasi mar duoko erokamano kaluwore kod gwelo mar Eliud Owalo ka jatend migawo e piny owacho mare. Ka otwa kod Citizen TV, Eliud Owalo oyango ni jotelo duto orwaki e nyasi mangeso kendo tielo ni nyasi no ok en romo mar siasa. It is not a political event. It is a Thanksgiving event. So I don't want to give it a political dimension. We have invited leaders of all shades and at all levels of government to attend. Okay. And we believe they will join us during that ceremony and we'll have a good function. Mabiro thuolo machuok bang' jakom riwruok mar jood bura makaluo Dr. James Nyikal owacho ni onge jaod bura makaluo mane osegwel e nyasi no. President orwako gute ariyo madongo. Ojatelo mag buche mag siasa. Kendo siasa. Mar ariyo orito piny te. Joma noko gochone, koda joma nogochone, koda kuonde ma buche onge, koda kuonde ma buche nitie. Ka koro modhi timo gir sirkal, miwacho gi dho kisungu ni state visit, nitie kaka iluongo ji. Kata wan wabunge wabiro nwang'o barupe mogoye muri mar sirkal man gi logo mabiro ni kakoni jatelo dhi kama kama. Bunge samoro wan nyalo wang'e bunge, samoro county commission nyalo timo nyalo migo. An limbe miwacho ni asenene e gazet, asewinje radio, wabro neno, ok dong' awach sani nyaka winj kore mang'eni odhi kama. Kata kamano, MCA ma West Asembo Mark Okeyo orwako biro mar Ruto e county ma Siaya kendo kwayo jopiny mondo wuog oko karomgi mar rwako jatend piny. Mokwongo adwa wacho ni warwako President His Excellency Dr. William Ruto in Siaya County and in particular Rarieda, and to be more precise, West Asembo. As an area MCA, an arwako President mondo donje county wa, mondo bie ward wa, and adwa kwayo oganda wa mag Luo mondo wuog oko manyalo chope function no mondo chopi mondo warwak ker wawinj gima owacho gi gima okelonwa kaka jo Siaya County, kaka jo Rarieda and kaka jo West Asembo in particular. Gwenge mag Gangu Okiewo kod dala Ogai mar Azimio Raila Odinga
mayande olaro kom gi jatend piny William Ruto e yiero mokalo. E kaunti ma Homa Bay, ikruok maket gi mago bende ochwoyo chieng' kama jopiny ayweyo apeyni madonjo e chuny bomano motelo ne limbe ma jatend piny chieng' tich abich. Ikruok omako piny e alwora od thieth maduong' mar kaunti ma Homa Bay kaachiel gi dho wath mapaya kuonde ma jatend piny wachore ni nyalo limo. Jodak ma Homa Bay okopando mor margi ewi biro mar Ruto e kaunti no kama idhi bedo limbe mare mar ariyo nyaka ne kaw telo dwe mar 9 higa mokalo. Warwake kendo warwake gi mor ahinya. Mokwongo wakwaye ni nitie nam ma wan godo Homa Bay kae ema ng'enyne jomodak Homa Bay kae ndigo yude e yoregi mag pesa gi timo ohandnigi. Koro osebedo gi shida, chilo moko osedonje. Wakwayo ker mondo konywa wane kaka onyalo losonwa nam mondo bed maler mondo tiji nam odhi mbele kaka pile. Wageno mathoth ni karais obiro to jo wabiro kwayo gik mang'eny kaka nderni, wabiro kwayo kata kembni mang'eny mag sana sana kata mar rech mondo taondwa ni odongre. Ngech wang'eyo ni sa siasa no oserumo to sani koro nyaka walayas gi national government mondo wayud konyruok. Akwau ni wawuoguru in numbers kendo sani wa embrace rutende ni mondo watimre nade ka babe mose yie ni ji oti wato koro wan ng'a. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadong' mane counties kanyo ni chenro mag thieth e kaunti ma Homa Bay sani koro yudo sir makende bang' hospital maduong' ma Homa Bay yudo masind timo nonro miluongo ni CT scan. Millicent Adhiambo miwa ler mar wachni. E nyasi mane otele kod gavana ma Homa Bay County Gladys Wanga, osiptandno mar Rufa ma Homa Bay gikone oyudo masin mar menyo jotuo e yo makende ma idendo ni CT scan. Masin no ma omuonyo omenda maromo shillings million 40 koro chiero geno mar jodak makono e yor thieth. Kano tuak bang' sidho ayanga masindego, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga owacho ni sani koro tim mar chwalo jotuo ni odhi omany pim mar CT scan oko mar kaunti no koro chopo e giko. Mae kuongowa hangowa bedo gi mashin mar CT scan. CT scan ni en gima jotuo mang'eny dwaro ni mondo timnegi CT scan. E Homa Bay referral ka pile pile jotuo magik 20 ioro mondo dhi otim CT scan kuonde mamoko kopogore gi Homa Bay ka. Mane momiyo kawuono wamor. Gavana Wanga omedo ni omor chopo singo mane omiyo jopiny dweche 3 mokalo bang' limo osiptalno kendo neno kaka jotuo chandore ka gimanyo thieth mondo gires ngimagi. Kane wabiro ka dweche 3 mokalo nwayudo ka wan gi MRI scan lakini waonge gi CT scan. Nwawacho kendo nwasingo ni en ndalo mapiyo kaka nyalore wabro bedo gi CT scan. Koro kawuono wachopo singo. Nikech sirikal nyaka chop singo mochiwo. Kawuono wachopo singo mar keto CT scan Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kawuono jatuo madhi kuongo donje CT scan en jatuo mamiyo ma Mirunda Beach e Igembe kucho. Kendo osebedo ka jumba 2 kanoore ni mondo dhi otim CT scan to noonge gi nyalo mora mora monyalo dhigo e CT scan. Koro kawuono idhi gole ward tikele CT tiduoke ward tithiedhe thieth dhi kode nyime. Mano e lokruok mar adiera mwadwaro. Ewi mano, osingo ni chop giko higani, weche thieth e osiptal Rufa ma Homa Bay biro duogo e wang'e kaka owinjore. We hope that at the end of this year, God willing, we will be back at this place officially opening our accident and emergency center, and even our outpatient unit will go back to a newly done facility. So these are the steps that we are taking towards improvement of healthcare in Homa Bay. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.
Kwa Homa Bay wachi mane Naivasha kuma jopiny ma Naivasha omuko oko kar thieth moro ma yande oger gi omenda mawuok e agulu mar CDF. Jopiny go mane nigi ich wang' omuko kar thieth no kagiwacho ni osebudho kapok otiyo kode kendo nogere lop achiel kuom jopiny makanyo. Jokanyo magin jopur mar maua wacho ni lobno negi nyiewo higa mar 1978. Apis jaod bura manogere ospitandno higa mar 2016 kendo pok nochako tiyo nyaka sani. Hakuna hospitali hapa sababu hii ni jumba ilijengwa na nani? MP anajenga hospitali. Hospitali inajengwa na county government. Lakini huyu ndio anakuwa anajenga hospitali. Hatukuja kupomoa, tumekuja mkutano. Nikawajulisha ya kwamba sasa tulikuwa tumepewa samba na tukaambiwa tujadiliane sisi wa Gudibiri na tukajadiliana hapa. Na tukaagana waondoe hizi vitu zao pole lakini wamekataa. Sasa wamebadilika na walisaini. Tumepewa shamba letu. Na sasa walisaini na sasa kuondoa hii ndio wanakataa. Na tulinunua hii nyumba sote. Hiyo umesikia watu 542. Na tulikuwa tunakatwa kitu kidogo. Baka hii shamba ikanunuliwa. Sasa baka ikaja hivyo Sheridi amesema. Watu wakagirabu wanataka kujenga na wakajega. Sisi tukakasirika. Tukaanza kesi kuandamana nini, tukienda hapa tunashida, tukienda hapa tunashida. Baka ikakua hiyo wakati unasikia walikuja pande mbili wakakaa, tukaongea tukasikizana. Halafu kageuka. Sasa wakioga tungefanya nini? Nituite mkutano. Tukaanza kuita mikutano na mikutano ikawa sawa na tukasema hivyo ndio ilivyo. Baka wa leo tumekuja asubuhi. Tuliitwa na kamati tukuje na tukakuja. Tukaulizana nini mzuri. Shialele tukamwambia ondoka, akaenda. Sisi wana chaba tukabomoa nini? Sababu hapa hakuna hospitali. Hii si hospitali. Sasa ile kitu tunajiuliza, ikiwa vile hao watu huwa complain wana claim ati hii ilifundiwa na NCDF. Sasa mtu ambaye amesoma ni nani anaweza kwenda kujenga kwa shamba la mwenyewe na kwa kanyo doho manaro chiwo kum mar twech mochwere jela ne dichuo moro ma jahigni 55 ma itudo gi ketho mar kendo nyathi manyako ma jahigni 10 kende. Jagono manyinge Sai Gulu ololo serikama ne ochopo e nyim jayal bura Phyllis Shianda ne yude kod ketho mar kendo nyathino mayangore ni ne okendo higa mar 2019. Do yango ni jagono yande osesiem e weekend makamano, to kata kamano ne odagi winjo wach kothiano ni en ne osechiwo mwandu ne jonyuol nyakono kendo ok owinjore nyise gimoro amora. Jagono ni kod 14 mar mako e wi twech makamano. With respect to count 1, the accused person is hereby sentenced to imprisonment for life. With respect to count 2, the accused person is hereby sentenced to serve 3 years imprisonment. The sentences will run concurrently and he has a right of appeal of 14 days against the sentence. Odonjane weche mag ohala ni jopur mowuok e sub counties aboro duto ma Kisumu koro jiw mondo kasre kendo ndikre chenro madhi nyime mar yudo mbolea ma nengone yot. County Commissioner ma Kisumu Josephine Ouko wacho ni andika makamano dhi nyime kendo rumo machiegni emomiyo oganda luo ahinya to magin jopur kik we chenro makamano wegi oko. Wacho ni koth osekayo kendo jopur onego chak iko puothegi. Serikali inataka kuleta fertilizer, mbolea ile bei ya chini. Wangapi wameandikishwa? Mumesikia mambo ya mbolea? Iko mbolea ambayo serikali itarudisha bei chini kabla watu kupanda. Tafadhali jiandikisheni na assistant chief yako. Enda ujiandikishe kama unahitaji mbolea. Enda kwa assistant chief. Na unajua anamalizisha tarehe 17. Baada ya hiyo utaweza kupata hiyo mbolea. Sasa mbolea ni pesa ngapi? Karibu 7,000, si ndio? Lakini serikali italeta mbolea mzuri kwa bei ya chini ili watu wa kulima waweze kufanya nini? Kufaidika. Vijana waweze kupata kazi na waache watoke kwa wizi. So mujiandikishe kwa assistant chief
ndio muweze kupata kitu inaitwa token. Hiyo token ndio utaenda kununua nayo nini? Mbolea. Kwa kanyo ni johala mane omi chik mar dar kuondegi mag ohala ka gidhi e chiro ma Uhuru Business Complex. Koro kwayo tend kaunti ma Kisumu mondo konygi lando lokruok ma otimnegi no mondo kik giwit jonyiepo margi. Gimedo ni ler kod mol mar oula e chiro no bende orangi malong'o mondo koth kik bi rocho ohandgi kanyo endo. Ka bende gikwayo kwe kod horruok e kinde ma oganda gi oloso e seche mane gidhi nyime kod gero stonde magi magibiro time ohala. Kik ng'ato bed gi luoro ni chiro nigi koko, chiro onge koko. Mana mano timre nyoro cha en gima timre everywhere. Otimre football, otimre kar siasa, lakini ok en part mar chiro ni chiro nigi koko. Traders are here, Nyamlori team are here, Garissa Lodge are here, Apini nitiere ka, every stakeholder city manager no bedo go piny mo wuoyo go. Momiyo everybody biro ka. We are not going to demolish every structure outside. Sani wabedo piny gi traders wago kod gi mbaka. To wal riko rocket gi emomiyo wakelo kika. So far process is so good. Gibilo small safi nikech ka wang'iyo piny kae nyalo bet ni kakothoa malo kucha ka ridre piny kae to nyalo hinyo jopiny gi. Ji duto gin jo ohala. Kila ng'ato onego bedno loko ohala kaka noloko. Ok onego bed ni dhano kosebiro ka to ng'ato dwa no yak. County government ema mondo konywa mondo pogi gi bende gi peace giwuoth ging'e kila ng'ato gikare kaka ne giwuotho karwa one by one ka ging'eyo kila ng'ato ni ot achiel achiel. Jogi bende county government mondo wuoth mondo ne kila kamo ng'ato achiel achiel obed gi plot achiel. Ok ng'ato mako plot ariyo, ng'ato mako plot 10 to jomoko to onge ka uso. Gima nyakwang'e ni sa saya ma idwa tim gimoro. Nyaka ng'ikni moko bedga kata mutni moko bedga to mutnigo kobete tiloso to ji dhi mbele. Wan ga jo Nyamulu yang'eny jomoko ne nigi fear, but fear no koro wasegolo kuomgi kendo they are all here. Watemo mana nwa fix gi space mantiere moromo. Aya mano loro chenro mar ohala kwa chigni luongo Jaka Black mondo dhi mbele gi chenro mar weche mag tuke, lakini wawinja ni pachu ka endi 2-6 ne kaka nyalo yudo. Waramogi agoyo mos ne jogo mowito nyithindgi e yor masira mar mach. Ma Ben wuodo gwang', erokamano Ben. Ramogi TV an Sheila James ka wuok Obwanda Kagan. Awinjo habari ma loud and clear, erokamano Sheila. Ramogi an Lawi Ojala an Kanyadoto, aluwo weche manyien makare, erokamano Lawi. Ramogi amor kod chenro magu, akwayo jopiny duto mondo walemuru ne pinywani ni midhiero mar oro koda kech. Agoyo mos ne familia mar nyithindogo mane owang'e ot kendo en gima late sana. Ata Baba Brian kuwuok Kericho, erokamano Ata. Maendi Ramogi TV jotelo manyanza owe luongo rais ni mtukufu. Nyasaye kende mtukufu. Juang jaseme. Erokamano Juang. Cyprian Mlongo to neno Ramogi TV kan simenya ka chiel gi dawa Jennifer aenda Dani wamosi. Erokamano inya kikudhi mabora inya Jaka Black duogo ka gi weche mag tuke bang' dakika matin. Kaw thuolo makende mar back to school gi January ni mondo yud gige somo mantie offer e nengo moyueyo kamoting'o stationaries, kalam mag ndiko, textbooks, gige somo, gige ritruok e kind mamoko. Yot mokalo, limana kar agent mar kopia mantie machiegni kodi man kod ranyisi maratong' kata gwel mbui marwa mar www.kopia.co.ke kata ywa tole namba mar 0800721295 mondo itim oda mari. Parni wakoni mwandu duto ma inyiewo kodwa nyaka kuma intie, nono maonge chudo moramora. Kopia, maisha rahisi. It was very clear on me that you must, TV is about being visual. Yes. Lazima uonekane. Kabisa. So I used to come to the office very early so that the morning assignments, no reporter has come. You're the first so person let's taking go them. to that assignment and bring the food. So by 10 I'm done. I do my PTC. Nini, I come and package it well for 1 o'clock. Right. Najua hapo ndio. That is where my day ends during the Westgate mall attack. Yes. We were there reporting almost on every 5 minutes you need to give update. You know, by the time the president
In his inaugural speech, remember the son of Jennifer. Even until now, I go anywhere, everybody is telling me, where is my friend Leto? Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital app. Shabaiki's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Machiegni weche